Oyawre, ma en mbui mar Luo English Dictionary. Nyinga en Nikki. To an nyinga en Agina. En ang'o ma ihero timo? Kawuono wadwa bet gi somo. Somo ni en wiye en ni en ang'o ma ihero timo. Ng'e ni wasebet ka wasomo chakre ma buk mar 13. Ntiere buge 12 ma pok ineno. Ka pok ineno bugegi tidwaro nenogi, wakwayi ni mondo idog chien e mbuiwa mar Luo English Dictionary irang bugegi mondo isomgi kodwa. And that is to say that good morning everybody, and my name is Agina, this is Nikki, and we invite you today to the reading book number 13. If you've not read the other 12 books, please go back to our channel and read them, and then you can, at the end of the reading, we give away the books for free. So you can send us an email. We'll leave our email at the end of the book, whereby you will be able to take the book and read it at your own time using your own ideas. Good. So let us start reading the book. Now Nikki will be the teacher today and I'll be the student. So Nikki will read the Japuonj, the A, and I'll read the B. Osaore Atieno. Iriyo nade kawuono? Osaore Atieno. Iriyo nade kawuono? Osaore Atieno. Iriyo nade kawuono? Osaore ahinya japuonj. Ariyo maber. Osaore ahinya japuonj. Ariyo maber. Kawuono wadwa loso e weche mag gigo ma ihero. Kawuono wadwa loso e weche mag gigo ma ihero. Kawuono wadwa loso e weche mag gigo ma ihero. And that's still yours. Oh. Wachak kod penjoni. En ang'o ma ihero ga timo? Correct. An ahero ga ndiko buge. En ang'o ma ihero ma opogore gi mano? En ang'o ma ihero ma opogore gi mano? En ang'o ma ihero ma opogore gi mano? Adwa nyisi gigo ma ahero te. Adwa nyisi gigo ma ahero te. Ahero goyo adhula. Ahero goyo adhula. Ahero goyo abal. Ahero goyo abal. Ahero wer e lemo. Ahero wer e lemo. Ahero kwayo jamni sama an dala gi jonyuolna. Ahero kwayo jamni sama an dala gi jonyuolna. Ahero ng'iyo wang' liech nikech kanyo ema awinjogo kaka piny sudo. Ahero ng'iyo wang' liech nikech kanyo ema awinjogo kaka piny sudo. Ahero rito welo nikech an rambaka. Ahero rito welo nikech an rambaka. Ahero riembo ndiga nikech ndiga rieyo ga leche mag tiendena. Ahero riembo ndiga nikech ndiga rieyo ga leche mag tiendena. Ahero tugo kinanda. Ahero tugo kinanda. Kara koro nyisa gigo ma ok ihero. Again. Kara koro nyisa gigo ma ok ihero. Kara koro nyisa gigo ma ok ihero. Nitiere gigo ma ok ahero mang'eny. Nitiere gigo ma ok ahero mang'eny.
adwa nyisi gigo ma ok ahero. Adwa nyisi gigo ma ok ahero. Ok ahero ringo nikech achwe. Koro aol piyo. Ok ahero ringo nikech achwe. Koro aol piyo. Ok ahero somo nikech somo kao seche mang'eny. Ok ahero somo nikech somo kao seche mang'eny. Ok ahero tedo nikech akia tedo gik mang'eny. Ok ahero tedo nikech akia tedo gik mang'eny. Ok ahero chamo chiemb kado nikech lepa lerga to aluoro puko kado e sedega. Ok ahero chamo chiemb kado nikech lepa lerga to aluoro puko kado e sedega. Ok ahero thumbe mag wasunge nikech ok awinj gima giwacho. Ok ahero thumbe mag wasunge nikech ok awinj gima giwacho. Summary. Questions for the learner to explore. Ihero timo ang'o? Ndik gik moko apar ma ihero timo. Penj ane nyawadu. Penj ane nyawadu moro ni en ohero timo ang'o. Be nitiere gigo ma ok ihero timo. Kawuono ipuonjori ang'o? Good. So these are the 4 questions I want you to explore as a learner. Ihero timo ang'o. So what do you like doing? Ndik gik moko apar ma ihero timo. So write 10 things that you like doing and write them in Luo. Penja ne nyawadu moro ni en ohero timo ang'o. Can you ask some friend of yours what they like doing? Be nitie gigo ma ok ihero timo. Are there some things you don't like doing? Please list them down. And the last one, kawuono ipuonjori ang'o. What did you learn today? So if you need this book for free, and we are promoting language acquisition, this book is distributed free of charge. You can modify the contents. To suit your context. You may request for more free ebooks from luoenglishdictionary@gmail.com. You can also find the video versions posted on YouTube using the link www.youtube.com/luoenglishdictionary. This is a November 2020 edition, and we love you. Have a nice, beautiful day. Oriti. Goodbye.